Nedokete manaka chenori mar migago wadhigimi weche manyien akorwang'yo mag matimore a piny mapacho ka piny owacho okwa mondo mi oduok chike mag tayo weche mag apaya mag NTSA kaka yo maduoko piny masira mag apaya kagilose kaunti ma Vihiga kinde nyasi mar sidho jopuonjre wi chik mag apaya. Jotelo go kwayo jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen mondo mi one ni nyamburko duto mag ting'o jowuoth nitiere kod rang'o ng'wech. Bende ne gijiwo derepe mondo mi olure gi chike mag apaya kaachiel gi kwayo piny owacho mondo otim nonro malong'o e medruok mag masira mag apaya. The cabinet secretary in charge of transport, hii maneno kusema ati amefunga magari ya shule kuanza sijui masaa ngapi kufika sijui saa, that is not going to happen. This accident didn't happen at night. It happened around, I don't know, 11, 12 there. So it was not at night. So it's not a question of the time of the day. It's the question of enforcement. It's a question of enforcement. Magari ziwekwe speed governors. Muweke katika barabara zote CCTV cameras. Kwanza kuna trucks drivers wanaleta shida sana. Tulipoteza watoto wetu hapa chini juu ya truck driver. Sisi hatubembelezi, tunataka hapa ihedwe, iwekwe speed bumps. Pale Lunyerere iwekwe speed bumps. We are not going to allow our people to be perishing day and night. We are not going to mourn day and night. Murkomen, take charge and we will support you. We want to see sanity on our roads. Our drivers who are on the roads, and may the minister, and we shall be talking to him because we are close to him, in charge of this sector, return road safety on our roads. That if this must happen, then it must really a case that should happen, and not courtesy of any carelessness. Kaluwore gi koth mamedo chwe kaunti ma Turkana apaya malodo